Kwa mbele Nyakorom Gajwang heni jopuonj mawuok e counties makaluo orienye micha mauchiu mar dhialo jopuonj mahaomia boro e nyasi mano bagi e boma ma Nairobi. Mahao jopuonj mia boro mapacho kayudo simbo kuom tich matek rang'iny mopogore opogore. Aka report yuto mondile oketie duol gi George Bati lero kata moketie duol gi George Bati lero gi wacho kanyo ni moko kuom rem ma jopuonje onyiso bende oriwo kumba mar thieth, osara kod omenda mar somo e kind weche mamoko. I think I lack words. Thank you. Mago gin weche matin mag Jep Kosgei Chemoywa, japuonj mar kwano kod physics e sikundi ya Wuoyi ma Mogosho e kaunti ma Baringo. Jep Kosgei ma oting'o bendera mar Afrika e mich mar African Union Continental Best Teacher Award e higani mar 2025 opong' kod mor kendo wuoyo tame e kinde mane miye mich mar bedo jaloch e Afrika mangima. E nyasi ni mano yuore kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba, telo maduol mandiko jopuonje tich TSC, riwruoge mag jopuonj kaachiel kod bengi mopogore opogore. Ochiwo paro mondo losio ma ibiro chak dhial godo jopuonje moyudo mich e rang'iny mopogore opogore e pachoka. Because of the importance of a teacher in our society, going forward, I suggest that we elevate this day so that we make it a national event, so that we celebrate in all our counties and even all our schools. So with your support, Waziri, if possible, we can make it a more, instead of just coming to Kasarani, we make it even a more national. Higani maromo jopuonje 731 oyudo mich e kidienje mopogore opogore. E mich gi counties makaluo orieny kendo golo kwan mamalo mag jopuonje ma oyudo mich ka ipimo kod counties mamoko. Kamoko kuom jopuonje ma orieny kaluo wuok e sikunde kaka Kanga High School, Kangeso Comprehensive Junior, Yogo Primary, Ojijo Teko Mixed, St. George's Special School, St. Mary's Yala, Sega Girls e kind sikunde mamoko. Riwruoge mag jopuonjo tiyo kod thuolono e mulo moko kuom rem manitie sekta mar somo ahinya to kotenore kod somo mar junior school. Today we have the challenge of the JSS demanding the autonomy. The correct steps of writing to the Commission and government so that matter can be brought on table for discussion. The allocation of the Education Ministry should be grown to a larger proportion so that we can address the stagnation of our teachers. We must be accountable. We must unite all teachers regardless of their qualifications. Guest of honor, we must be a shining example and a light to the future generation. Moko kuom jopuonj oywak mondo mi rang kaka imiyogi okumba mar thieth moriere mabiro konyogi maonge ng'ikruok moro amora. Vile alisema comprehensive health coverage, hatukujua mjadala ni SHA. Kusema ile ukweli, SHA iko na tatizo. Kama mpangilio ni SHA na kama hakuna option nyingine, atafadhali hii agenda ya medical coverage ikuwe open tender. Kila mtu, kila insurance company yenye inaweza offer walimu a good comprehensive cover ipewe a fair chance, sisi wote tuweze kupata the best quality medical coverage. Telo mar migawo mar somo kod duol mandiko jopuonje tich to poyo kang' ma sirikal mar Kenya Kwanza osekawo e ndiko jopuonj mahao 1,100 nyaka nigi kaw telo. The government has employed a historic 76,000 teachers in 2 years. A further 24,000 teachers are to be employed by January 2026, making a total of 100,000 teachers in a record 3 years on course to bridge the teacher shortage. We also do online recruitment process, and we have devolved our recruitment process. And as we talk now, we have already advertised the recruitment on 24,000 teachers who will be in classes as per 1st of January. The interviews will be there in December. Weche maori omenda mag somo ma ichwalo ne sikunde idho jopuonje ngas mamalo mag tich gin moko kuom weche ma omule kinde romono, kendo telo mar somo osingo mar kelo winjruok kod jopuonj e weche mag ichwalo. George Bati,
Ramogi TV.